puonjo mna gi wang' matek to gi board mare to gi county director of education to gi sub county director of education to gi jo TSC to gi meda ni kanyo wa media nyithindo 150 mondo sikundwa ni owachne ni gi nyithindo adiwa 400 madhi timo penj. To pesa kosebiro tinyalo paro gima wacho ka ni ka Ken sikund magwengu chelo wa primary school cha kolal bas secondary owero bas koro gima timore ni Ken ka BOM member to signature nonego bede check to nikech nyakwar Peres odich kako dichni tioro ne blank checks gi ena coach Nairobi ka to goe sei to duoko to sama bendo puso rodhi dala nikech ok ohero ga dhi dala dakika achiel modhi godo dala no tikelo ne checks ma blank to sign to kopenjire ni to sama sign check ni to en pesa di midhi gol mane kumigole pesa gi nikech koro japuonj maduong' to gi county director of education to gi sub county director of education to koni sei ma Ken to wanago jomodong' to jowa to koro idhi gola pesa nyithindo gi te nyithindo 150 to jipogore pesa no jopuonj bende staff room kanyo koro wigno okete gi chai mathik gi mkate gi blue band to gi toast gi tong' moboki gang'o ineno ok gipenje ni to chai mawang' ni wadwa madhe staff room kani owuok kaje mane kuma itima ng'owa ichame pesa no. So mae en gima osebedo katimore to gima Bitokok nowacho monego wachi mwa hope nobro wacho jumani en ni gini jopuonj madongo ok time kendgi nitie nyaka ng'ate ministry ka jogo house ka mong'e wachne nikech ok ene mo release pesa. The arrow points at the eater. Exactly. Mano ne science ma class auchiel class 7. Food chain. Nikech jogo house ka emichako chieme nikech in head teacher muskundi chande manwadhi luongo nang'o luora kuom ranyisi in head teacher ma luora to ng'ei to gocho didi to VOJ to list nini nyithindo in godo mna nyithindo 200 kende ok inya medo moko tipenje na medo nam to koni ket kanyo nyithindo 300 abro goni simo bangi kabiro dala ene mo influence mondo iketi mondo kongeni luora na medo nyithindo 400 to ng'e pesa mawuok koro kobiro to nikech Ken no sign check ma blank to director of education mar county bendo ng'eyo to sub county bendo ng'eyo to gone gi simo ni an dala weekend biuru gi align to pesa nigolo to jitima ng'o jipogol so gini nyaka dog mna jogo house Bitoko wachinwa ni ng'a e ministry kanyo mamiyo jopuonj yot nikech gene gi gibeda approved nikech kayo usebeda approved at the county level to kako bedo approved kaka simo gore to kochopo malo kucha tiko ni bende wan ke county waka nyithindo 800 mwamedo gi in 800 gi magi 800 nyithindo kigo gi kwano gi siling 122 e higa matuon pesa ewo miyo jodak jogo ka ok gidwa wuok emo miyo ng'ato ni e county kaka director mar education to kodwa wuok sub county kodwa wuok nikech giseloso lai mar chiemo gi numbers memed to kata mana skunde manyawawa ok bende mna dhane machuogo gi account go koseore pesa ok dhane madhi gol so Bitok ni giting mar koro wachonwa ni to gin jomage to kiko gik manage